To sawa. Kiny ungi mada mane e bunge la wananchi? Kiny mada mwan go mokwongo ma kiny nwa wuoye. En wach mar peace ma wan go kawuono. Kawuono wan walando peace watingo moma, watingo mosoma kwa wuotho go. Ok mandamano. To nitie jowa momak kawuono. Koro sirikal ne ok dwa ni kiwuoyo tiso yese. Koro kiny mada wan go mokwongo jowa mano makgi wada golo gi nango. To wach moro ni nitiere ni ng'at ma sponsor mano to gima onge. Wan tiyo gi kwa kiwan kaka jobunge le wananchi. Ero kamano. Orengo titimo nade ba? Ma wa mabor. Ma wachne kachako pimo ni sani to kunya rumo kawuono. Okay. Ani pene makata kara la deka ma tutingo rengo. Orengo wan kaka joluo wang'e gimo rengo en. Kachako pimo ni sani nyaka kinde pora na bako. Ero kamano. No jodu Shadrack Omondi orwa omos jakababa omos wanawa. Wacho ni Sergeant Atam se bunge la wananchi. Obro bedo kwa go kod mbaka kamano kaka jopiny mondo mowinj kaka giparo. Mane buch jopiny to kama.